Kaunti ma Migori koro yudo jol bang' kanyo yaw kar thieth motisi kaka Dr. Ida Odinga Cancer Center e hospital Masori Lakeside ma yudore sub county Manyatike. Kar thieth mar kansa ni ne oyaw kod mama Ida Odinga ka jokanyo mag thieth kansa jiwo oganda mondo dhi e piem kendo rieye ter kod thieth. Jojuma miyo mathoth. Tuo mar kansa pod medo kelo midhiero ne oganda mathoth. Kabende lipot mawuok e migawo mathithi kaunti ma Migori yango ni kwan jogo eko mabende kod tuo ni e kaunti ni koro osebedo ka medore. Jogo moseyud kod tuo ni mar kansa e kaunti ni ma Migori kaachiel kod alwora mare kuom kinde malach osebedo ka yudo midhiero mopogore opogore e seche ma gimanyo thieth ma oting'o nok mar osiptende, nengo mamalo mar thiedho kansa kaachiel kod mamoko. Gieki kaluwore gi challenge ma jo kansa neno, jomoko bede mier ma ok nyal yudo thieth nikech gionge godo. Wadwaro ni mondo ka sirikal ne nyalo konyo jomodak gi kansa nikech gin weak, ok ginyalo tich moro amora. Gimany kaka dang' gichulnwa NHIF, ka ochulnwa NHIF sani cover thieth te nyalo konyowa. Kata kamano, geno koro nitiere ne jogo mantie kod tuo mar kansa kod yudo fuong'ruok kaluwore kod yaw kar thiethno mar kansa ma ong'ere kaka Laktar Ida Odinga mar osiptalno Masori Lakeside. Ano kang'e kamoro kendo e Nyanza ka mantie gimiluongo ni Cancer Center. Ok ang'eyo be pok awinjo. En achiel kende ma dokta okelo kani. Omiyo kaponi ukia en gima duong'. Aeto kosekele to kendo chaka ni Dr. Ida Odinga Cancer Center. E kind twak mare e seche moro ikono yawa yanga kar thieth ni mar kansa Mikayo Odinga ne owach ni ber ka piny owacho koro jiwo kenge mar kedo kod tuo ni mar kansa. Tuo mar kansa onyoro ji nikech kako obiro ok wang'eyo exactly kako obiro, to en tuo maonge discrimination. Tiende ni ok opogo. Omako nyithindo, omako jomadongo, omako mon, korka mon to entie cervix cancer to kod breast cancer. Kaluwore kod jolony, tuo ni mar kansa koro pod medo hinyo oganda nikech pok oketi okenge makare mar kedo kod tuo ni, kabende kata mano oganda giwegi koro pok wuok oko mar ng'eyo chalgi ka otende kod tuo ni. Kaka jopiny wasetemo kaka jothieth to wan gi chandruok, pod wan gi bugni kata gi fuok ka gi kacha mamiyo ok wanyal dino fuok mar kansa ni maber. Thieth mar kansa nitie gik mang'eny monego tim. Mokwongo, kansa kofweny kapok obedo maduong', kapok olandore, thiedhe yot nikech en kamoro achiel. Thoth jowa madhi e thieth mar kansa gibiro ka kansa osewuok kama no chakore to landore kama chiel. Jolony wacho ni bende ber ka osiptende duto bedo kod jolony ma bende nyalo fwenyo tuo no mar kansa chon mondo koro thiedhe obed mayot. Pek maduong' en ni ji biro manyo thieth ka tuo osedhi kabisa. To ka ji dine bichon ni koro wadhi e go kura. Kik go kura ne ng'ama pok ong'isi ni county budget ne mar thieth kata geng'o tuo en proportion, en percentage mane kaluwore gi budget mamoko. Jokwa manitie matiye moko kuom gi pok odhi mondo kaw tiegruok kaka ginyalo fwenyo kansa ni piyo. Koro samoro jatuo biro iri, ini thiedhe athiedha, samoro ithiedho kore na honda, to kar samoro kansa ni nosemako thunde modhi momako katang'o momako katobo. Jolony wacho ni thiedho tuo ni mar kansa koro ok yot. Kabende gima oganda koro nyalo timo en ng'e chal mar gima chon. Kabende machiel kumergo ma inyalo geng'o tuo ni e yono makare.